Ikma samoro jasiasa kaka jatelo machalo Raila Amolo Odinga nochung' ne samoro neno mana kosetho kech nomako dhoji ka koro nyaka jok mane paro ne pare e yo machielo koro ne wuoyo e yo maber nobuogo oganda ji chuoni kawuono baba ber ne ji te to kata nitie ndalo ma iye ne omoni wang' kantie kaka jomoko wuoyo wacho weche moko dhi kare. Victor, sorry. Kaka wane. Gini kaguno aweyo nyinga mar governor. Iwacho ni lak chogo kata min wotho. Lydia. To nyaka ang'e ji nyierie. Kecha samote moreka mano to joma baro yien. Ji timo weche mopogore. Koro ing'e ni sani bende wane process makoro iluongo ni healing process. Kech wa accept. Koro samoro obolak matin bende nitiere. Kaka wadhi. To Victor, sorry, Lydia. No, wacho kamoro mos ahinya. Timo mos. Nyo wacho wach me penjo miduokano e radio TV ma Citizen kocha. Ma ema miyo jakom nyocha ni iluongo na Agwambo. Aparo ni nyige mar Agwambo ne odwa nenore ahinya sama nyo thoni moloyo ka nyo ngima. Iyo mar duoko penjo ni tang'o momiyo wanenie ka dhano nyaka jok manyo aparo ni jowasike nyo wuok kendo oriwo gi mokelo gi wang' achiel. Mano emomiyo nying mar Agwambo nyomi jakom nekech Agwambo en gima ono gimoki ng'eyo kaka gige motimo sami paro ni jawasike mana kaka mama Aida nyo wacho godiochieng' ni gima duong' ma ng'ato ne osiep jaodi osiepege mibed godo machiegni to jowasike kik ibed godo machiegni nekech ikia samo mosore gi samo winjore gi jowasike gi mi achiel kuom gik ma kichang'eni kaka mbaka biro medo gore nitie puonj mang'eny mwabiro puonjore e ngima jakom ma samoro ok dang' wawach ka watieki to bedo ni waneno ka jogo ma samoro nyocha ne okio kode machiegni kata nyok dware biro machiegni kende liende ni nyiso wa gima nja jakom en. To bende Lydia, aparo ni jakom dhano dhi mis kendo dhano biro gombo neno jakom to moko kuom joma biro gombie jakom jowasike dhi gombe moloyo kaka jok manyocha nohere dhi gombe. Gima miyo wacho ni jowasike dhi gombe nitiere jok ma samoro kisiasa obedo gima gin nekech jakom. Nekech nitiere ng'at manyocha ne gisiemo ne ji ni ma e ng'ama rach. Ma e jal ma ok wadwar. Timiyo gi ombulu. Koro sama onge ni gin bende ji ne yuago jakom ka manyaka jowasike ka be yuake Nyasaye to koro iweyo ng'at mane mwabiro siemo ne jopiny ni ng'ani e ng'ama rach. Kich rach ne mane migone. Rach ne mane migone gi ombulu. Kae to bende jopiny nekech Lydia jok ma jakom ne yuago gi dhano tieng' didek. Tieng' mokwongo gin jopiny ma kawaida. Kendo ni neno kaka dhano wuok ka rombgi. Dhano wuok ma Lydia onge pap e piny Kenya ka manyo dhano manyo biro yuago jakom ne nyalo betie. Kech otem Kasarani opong' mong'ok. Otem Nyayo opong'. Otem Mamboleo no odich makata kama dhano gok gi otenore kama. Ochako tem nyaka e alap mara university ma Jaramogi Oginga Odinga bende nyo opong'. Koro mae nyisi ni e bwo piny ka onge pap samoro dine oter ji mana e desert kata Kalahari kuchocho. Ema samoro ne nitiere thuolo mapek nikech dine weni jogi nitiere kamoro achiel ma joma ne yuagie jakom nyalo betie ok nyalre. Mae ne nyisi ni jakom ne en ng'at machalo nade. Emomiyo nyaka jok ma jowasike ka no chuno ni bende nyaka bi nekech gin bende dhogi omoko. Eka jomohere ka bende dhogi nyomoko. Mar ariyo jok ma nyo yuago jakom gin osiepege ma siasa nikech jakom ne en ja siasa. Dolo ka kaka jadolo wacho kendo adwa gone kanisa mara Anglican tich maber manyo gitiyo ahinya kotelnegi gi ang'eni provost ma osiepna nyoni kacha to bende gi Bishop Kodia kuom chomo injili tir. Kendo Bishop Kodia Professor nyobo injili ma kizungu wacho ni o provoke spirit mar jakom chieng' manyocha wan Nyayo kacha. Mi dhano no pare jakom koketa diera manyocha jakom wacho ka nekech gimomiyo ji ohero jakom nekech ne ok en ng'ama ngoro. Jakom nyo wacho pache. Emomiyo kata wan jofwambo ka nyocha odiwa ahinya
to wang'eyo ni jakom biro wuoyonwa. Ka weche tek to wang'eyo ni jakom wuoyowa. Nikech sa, grup machielo manyo ywage ne en josiasa. To josiasa gi nitiere joma ne ywage, to bende nitiere joma ywagore gin giwegi. Giywago ywak gi. Kaka luore to koro siasa gi dhi bedo nade. Mano mbaka mwabiro go chieng' machielo. Eka kiwe to nitiere jogo manyo ywage kaluore go osiep manyo gin godo. Staff mage, anyuola mage, osiepege ka moting'o Obasanjo gi jogo ma jakom simulo ngimagi e yo achiel kata e yo machielo. Mae momiyo nyaka ne piny Kenya chakre onge jatelo moseywagi e kimo manyo ywagi e jakomni nikech gini no omuomo ji. To na wacho nyoro bende manyalo nuoyo ni ne onge buk minyalo somie kaka iywago jakom gi kaka iyiko jakom. Nyaka sirikal bende ne ogo nyang'eng. Koro sirikal okia, jopiny bo okia. Nikech ing'eyo ni jakom en jatelo maduong' manie oken president kata retired head of state. Nikech nitiere protocols ma kaka iyiko heads of state motho e telo. Koro mae ne en jatelo mane nigi mbi mathoth oko mar sirikal. Koro sirikal gi jopiny emomiyo adwago ne jo aero kamano. Kendo atimo mos ne jogo man samoro nyowito ngimagi kaluwore gi process ni. Ni waduto ne wakalie mane ke jakom ne en na jakom achiel no. Onge jakom moro mane osehiki, Raila moro ma koro ne waluwo protocol ni ne waiko Raila moro higni moko 30 mokalo, koro watim kaka protocol timo. Koro mae momiyo nu wayudore kama tek nikech ne wakia kaka iwago agwambo. Koro kaka waywage no, gi kaka kanisa timo, kaka jo Kenya timo, kaka sirikal timo no, e kaka ne wanyalo timo nikech ne onge formula.